Natemo lose. What is Samuel Mukaya wacheni hata kama sisikii lugha. Injili kalo ni pwani. Mimi Samuel Mukaya kutoka Nyamira Kisii. Samuel Mukaya kutoka Nyamira Kisii. Salimia watu ya Kisii Nyamira yote. Waambie watu ya Nairobi tunapenda ndizi. Haleluya. Utukumbuke. Wow. Dadije ntie moko maparo ni ko wacho tiketo ne nini moro nitie ilugo nango effect moro dadije ntie moro mako wacho ti iromo wagi nikini moko mapano obola yen maka okitang jilo wan kai kod Elizabeth Wasonga kantie seme kolo wachunda mogiko Juvi kanto Stamford Rito bende wacho ni en bende chenro kubaye oko. Judy Milka bende wacho ni en bende kod wakai Deli Diana Odhiambo. Ne wacho ni wakanyo ni nyathine tuo ntiero hospital wamedo kwayo Nyasaye mondo change akeni wabro lamo kode waero gani ka wan kod jati Nyasaye kamae inyalo lamo kod nyathi Diana ma bende nyiso ni en a big fan mar Injili kalo to gie kinde ni dende lit inyalo lamo kode ngata ma dende lit odiochieng' makawoni inyalamo amen walamo Nyasacho kendo wuon wagoni erokamano Nyasaye nikech nyathino matuma ntero hospital gi sani wakawe waketi lwiti Nyasaye iwacho ni inikelnwa changa erokamano kuom changa misekele dende nyathini wagoni erokamano nikech odhi chango mapiyo erokamano nikech ngata matu kamora mora magintiere Nyasaye changa gi kamora mora magintiere nikech miriemo magi wayudo changa wagoni erokamano e nying Yesu Kristo Ruoth walamo amen erokamano haleluya erokamano nyama tuta yenya kuom lamo kodwa Rosebela iwacho ni pod asome ote mokariyo kai aparo na riyo moko kai nitiere iyo wacho nade wan gi Peter Okumu Peter Okumu wacho ni umora Injili kalo wan Peter Okumu mar Bungu haleluya kaso wan gi Henry Ayora from Bokita pamoja hadi mwisho erokamano kaso wan gi Afi from Kisumu dala amunjo male to jilo nitiere Purity olongre ni Purity Desire bende ni kodwa kai to ineno Facebook kacha bende wantie kacha it's okay bende wan kacha live kaka Ramogi TV kineno tik marambulu man official page mar Ramogi TV aneno kacha Dennis Ngala bende wacho ni en kodwa e chenro kai Evelyn Atieno Diana Aoya Jalamu Wodendi wana bi bende wacho ni en kodwa kai hapa ni tika loso gi Diana we are will koro nikech ni waloso wi Diana bende ngamoro ote machuoka wacho ni namesake na aki namesake na namesake amenibamba sana amen yes hallelujah namesake amenibamba sana Rosebela inge Yvonne Evans ilonge ni Yvonne donge ko mos mangenya hinya inge donge kabisa koro Rosebela paro ni kawadhi kawatiko inge ni kaka jilo ne wacho ni kane oneni to neno ka nikore ka ni woke e form 4 Ngono koro Rosebela inyalo loso mana kodo matine ministry kakisebedo kabendi we kakisebedo kitiyo ne Nyasaye mana machuo kuom higni abiro mabendi wacho ni osechalo nade inyalo jiwo kata jalo mabende ngito wacho ni Rosebela opong koda nguono mar Nyasaye osebedo nade anyalo wacho ni Nyasaye osebedo kotinga mano mokwongo nikech anyalo paro 2015 ka kokatieko school nachako manyo gik moko kaka talanta mashinani talanta mtaani adhi atem kaduonda nyalo bet maber okawa kamano tagone Nyasaye erokamano nikech Nyasaye ja yawo wangayo Nyasaye no yawo na wangayo to omiyo na dhi atemo talanta mtaani atemo mashinani winjo ka wende na moko chako gi talanta mashinani nikech na dhi abedo jaloch koro anyalo wacho ni Nyasaye osebedo ka miya ng'wono nikech from there nachako kamano mos bang'e tachako timo wende na chela riyo moko kiana nikech koro nan koro kaka independent candidate koro Nyasaye kaka no yawo na wangayo nikech Nyasaye nyalo tiyo gi gimoro matin mondo mi yawo ni wangayo to kamano koro anyalo jiwo
youth mora mora kamora mora magintiere ni okodeo kata ionge pesa okodeo kata ionge gi kony mora mora lakini Nyasaye nyalo tiyo gi yo matin mondo mi okonyi sik mana kilamo Nyasaye sik mana ki iketo geno ni kuom Nyasaye e gina wacho ni duto nyalore okonyiso no chalo nade gimora mora nyalo timore. Amen. Yes koro Nyasaye osebedo na Nyasaye. Amen. Amen. Yes. Watch talanta no kake wache no ne onge wache gimoro mano yuwai nikech kinde no ang'eni nitie kaka jidaoga iparo ni atim gige awer wende injili ko sawer wende piny kora keni inang'o mano mi teko michung macho ni injili marome no wara ka poda ja high school to kana poda tin na wir ni Nyasaye adonge od jadolo baba wa en Bishop Obadha ka en Kisumo kacha to kaka na donge od jadolo na opuonja wach Nyasaye koro kana kao yiero mar bedo gi Nyasaye kaka jawar mar dhod chunya ta kao Nyasaye achako sudo gi Nyasaye koro na wacho ni Nyasaye kuom ng'uono misetimo na misechopa kama chope gi nyathi manyako modak e od jadolo nagone Nyasaye ro kama wacho Nyasaye anabiro weri injili nyaka giko. Amen. Amigo gimani penjo mang'eny zaidi lakini ang'eni wadang'ade magi kanyo to jogo duto mosebedo ka oro ote machuoka ne Rosebela mos iwacho kaka wendege osegwedhi kaka ministry ne sani injili kalo Ramogi TV ka osegwedhi agone Nyasaye erokamano nikech oteni machuok no seche gi ang'eni wada mi koro tuolo matin kech ang'eni you are a busy person. Ang'o mi kono wadi manyien album launch moro live recording moro video launches because video launches be moero nyalbalim Emana kaman dong kamed ga kisewa gisani podan gi project na moko ma awakon ma atimo ang'eyo ni kapok higa orumo to nitiere gimoro manyien madhi wuok kapok higa orumo. Yes koro Kisumu kacha tatimo small events kaka worship experience ginigi aluongo jowir matindo kan kama wawir kamora achiel but meanwhile sani warita project biro mbeleka gimoro maliet pa nyaka lor sani okitin do sani duong ya Rosebela angongo ya donge Aparo Rosebela inyalo nyisowa kaka inyalo yudi king'iyo mana kamera ri kaka wanyalo yudi kata ken YouTube kacha nyisowa nying no alafu mos no akoro ng'ata achiel ji adek kamae bas. Okay kidwalo yuda inyalo yuda YouTube iluonga ni Rosebela Obadha andika Rosebela Obadha to ji kate biro wende na te biro ni kanyo like subscribe comment share dong kamano Facebook kata be inyalo like page na Rosebela Obadha Facebook be na tire gi Rosebela Obadha kamano mane nyinga mar usani. Amen. Mano yudi yo hallelujah ogoni Nyasaye kamano jomoko ya pokomoso jido mede jomoko ariyo wi kata ji adek moko wi would not. Amen. Ji odhuro lakini abro moso jaoda Pastor Joel Onyango janyakach. Amen. Abro moso wuonwa my father in law George Opio emben jadolo pastor gi mama wa Sophie Opio agiwacho ni kawuono gidhi lemo gidhi ng'eya agone Nyasaye erokamano kuom baba wa maero monyuola Bishop Obadha ambe ang'eni ong'eya kama entiere gi mama wa Margaret Okwari gosiepe na duto te ang'eni gosiepe ma wacho na amoso ute Yvonne Evans Abasi Young, Maurice Odhiambo, Apostle John Odindo, Elkana Gene, amoso ute Grace Orongi, amoso jite. To thoro mang'eny amoso siep na iluonge ni Lydia Monique Nairobi ka. Nyasaye ogwedhi dada kamora mora ma intiere. Amen. Hallelujah. Nyamwalimu. Aningeni ka Rosebela osetieko kamano
taparo ni the liste mabro medo timo no gimoro na mar ote machuoke na ria deka uchiel nono imedo loso kodwa kinyiso kama bende intiere kama bende neno waino kama bende igwedhrieno dwa her mondo wang'e mondo wamed pako kodi Nyasaye kanyakla pani Rosebela bro miyo wachiel kanyo ka bende watieko mondo ka waduogo to waduogo kanyo kod neno kete mana e Injili kalo Ramogi TV. Erokamano Yesu nyakwaro Jesse.